Nyakorom ga jong wasegwedore kanyo, wasebedo kanyo gi chenro mar ng'ejo thumbe wakiny makawuono mana maber ka kiloro juma waseloro wasegwedore sani koro en dakika 10 tok saa 3 mar okinyi wadonje chenro mar mbaka oromo kaka pile chenro mar mbaka oromo nitiere kidienje ariyo mokwongo en chal mar fwambo mar ariyo en twake chenro mar mbaka oromo duto te mabende abro bedo kabago ni odiochieng' makawuono kokamano wachaka negi chal mar fwambo wang'iyane weche mabiro bedo kwa luoni okinyi makawuono nyakorom ga juwanga weche duto mabiro bedo kiyude weche mago manyien chakre migago ineno ka ndima en tipo mano mar jagoro mongirore bwo migao mano mar arita kwe mar Dr. Raymond Omolo duche makawuono entiere gi chenro mopogore opogore okinyi makawuono saa 1 no yango chenro ahinya mar report ewi yedhe mamero ji wang'eni higa ka higa report makama oja chiw koro report mabende no chiwo duche makawuono mabende no telone en mano mong'ere gi dho ngere kaka National Survey Report mano e weche mago mag yedhe mamero ji drugs and substance abuse mano mar higa mano mar 2022 koro kochopo migago wabiro bedo kwa ng'injo ni report makamano noting'o ang'o gwenge mage kata mana age group mane mano mabende osebedo katiyo gi yedhe mamero ji sasa duto te wabiro bedo kwa kilo ni weche mago manyiena kopogore gi mano bende Raymond Omolo nogono bende biro bedo ka miyo wa chenro ahinya mar kopo mogik mano mar mama Mukami Kimathi mabende notho kata nonindo mano juma mokalo chenro mar rik mare igeno ni biro timo odiochieng' makiny ka bende ibiro timne kopo mogik mano e gwenge mago mag Nyandarua kata kamano odiochieng' makawuono ka onoromo saa 8 mar odiochieng' bende jagoro maduong' e bwo migao mano mar arita mano Daktari Raymond Omolo bende biro nyiso wa chenro mano mar piny owacho ka bende mama Mukami ibiro bed ka itimone kopo mogik mano kaka thuone pachoka ka bende ng'eni wuon ode mano jaode Kimathi bende ne otelo ne piny Kenya ahinya mar neno ni piny Kenya wayudo loch kowuok e lwet wagunda koro chenro mar ik mare dhi timo odiochieng' makiny chenro kaka ik mare dhi bedo odiochieng' makiny ibiro bed ka ichiwo ne jopiny odiochieng' makawuono gi Raymond Omolo ka bende wang'eni chopo mag jotelo mopogore opogore bende igeno chopo odiochieng' makiny ik mare mana ka nyisi ik mare ibiro timore mane gwenge mag Njambini mantiere e county mano ma Nyandarua kopogore gi mano bende odiochieng' makawuono en odiochieng' mar 4 ma bende okang' mar 2 mano mar rango kata mana timo nonro mag ringre gwenge mag Shakahola dhi nyime wang'eni menyo makama osebedo ka dhi nyime juma ne kawuono en odiochieng' mar 4 mane juma makama ma bende menyo mago mag ringre e bungu ma Shakahola biro bedo katimore odiochieng' manyoro nyakorom ga juwang weche mabende no keloni kata mana e Nyakalondo bedo wang' jowi mari kanyo en ni ji ariyo machuo no resi odiochieng' manyore bunguno ka pod gi ngima parne pesa pod dhi mbele mar yango ringre madibed ni ne okunye e bungu makama odiochieng' manyoro bende ji 5 ne oyud kata liete mago mag ji 5 ma bende koro nogol oko manyaka sani koro kelo nek kata mana jogo ma bende osetho e bungu makamano nyaka 150 nyaka sani ji 25 nyakorom ga jwang bende osemaki ma bende itudo gi nek e bungu mano mar Shakahola ng'eni nonro pod dhi nyime ka bende jadolo makoch mano Paul Mackenzie min ode kanyakla kod achije mamoko 6 bende pod odinegi e doho ka bende nonro pod dhi nyime kaluwore kod okenge makamage kopogore gi mano weche matimore kor gwenge mopogore opogore bende odiochieng' makawuono riwruok mochung' ne jotije pachoka kata mana kiero Federation of Kenya Employers odiochieng' makawuono gidhi bedo gi romo margi magalamoro ma bende gijatimo higa ka higa romo ma bende koro dhi ywayo jotije mopogore opogore mawuok e gwenge mago mag imbo mag piny Kenya koro giromo e magawa moro buore Kisumu ka bende romo makamano en kaluwore gi keto dwaro mag jotije ong'ala manyime gibiro bedo ka girango ni jotije bende gisebedo ka gidak kata mana gitiyo e lwasi makare mar ariyo ma bende gibiro bedo ka gilosi nyakorom ga juwang en kaluwore kod paro mar chik mano mar higani mano mar osuru ka bende wang'eni jotije bende gin jogo ma bende biro bedo ka inyore kaluwore kod dwaro mano mar piny owacho mar medo osuru ne jotije duto te gibiro bedo ka gilose wantiere gi jofwambo mag e kaunti ma Kisumu ma bende luonwa okang' makamano kowuok e kaunti ma Kisumu dhi kaunti machielo bende e kaunti ma Kisumu nogono nyakorom ga juwang bende
nitie kaka mine odiochieng' ma kawuono ibiro bed ka itimonegi tiegruok ahinya mar jiwo ohala mopogore opogore ma bende gisebedo ka gitimo chutho to ohand rech, kaka inyalo timo ohand rech e kidienje mopogore opogore. Tiegruok ma kama ibiro bed kitimo kod mbalariany mano ma Nairobi kotenre kod duol kata mana riwruok mano kar tiegruok mar Kirdi mong'ere kaka Kenya Industrial Research and Development Institute. Koro gibiro bedo ka gitiego joma mine ahinya kaka ginyalo bedo ka gimedo oteku magi kotenre kod pith mar rech kanyakla kod ohand rech. Duto te wabiro bedo kwa kilo ni Nyakwar Mgajwang'. Kopogore mane kaunti ma Mombasa bendo odiochieng' ma kawuono nyawadwa Georgia oko kantiere kaunti ma Mombasa obiro bedo otimonwa kata mana sigana kotenre kod tiegruok mag joma mine ma bende itimo odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Mombasa. Tiegruok ma kama itimo kod kambi mong'ere kaka Center for Rights Education and Awareness ka bende gitiego joma mine kotenre kod jiwo ohendni mage ohala ma bende gisebedo ka gitimo mago ohendni matindo tindo mong'ere gi dho ngere kaka SMEs. Mago duto te obiro bedo kolonwa e kaunti ma Mombasa. Watikane chal mar fwambo gi kaunti ma Migori. E kaunti mano ma Migori bende duol mar KENHA mano Kenya National Highway Authority bende osechako tiego mago joriemb nyamburko ma bende ting'o osigo. Wang'eni pile ka pile KENHA bende japimo osigo ma bende geche ma kamagi jating'o. Koro gipuonjo kata mana gitiego derepe mag geche mating'o osigo. To ipuonjo gi nang'o inyalo bedo kipenjori. Ipuonjo gi nikech oseyudore ni joriemba nyamburko mating'o osigo gi bende kinde ka kinde kila chiedh nade. Ahinya ni jotije mag KENHA kan giseting'o osigo mang'eny kipimo gi nyamburko mare to bende neno kanyo ka giyware. Koro wachre ni bende sigu osebede kinde joriemb nyamburko mago mating'o osike kanyakla kod jotije mag KENHA. Koro ibiro bed ka ipuonjo gi ber mar ting'o osigo marom gi nyamburko ma bende giriembo. Kopogre gi mano bende ibiro bed ka itiego gi ahinya kaluwore kod weighbridge kaka nego bende gidonjo weighbridge ma pimo osigo margi. Duto te Nyakwar Mgajwang', jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojuma biro bedo kaluwonwa odiochieng' ma kawuono. Kok ma Nyakwar Mgajwang' apar ni weche duto te ma bende biro bedo katimore aluora obede pacho ka pinje maoko wan ka nikech in wana kicha mar kelo nigi kaka gitimore duto te iyudogi e yo ma adimba e weche mago manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla koda oimore. Dakika na 18 yiena mar mondo mi akaw yo matin 18 tok saa 3 mar okinyi akaw yo matin aduogo gi twak e chenro mano mar mbaka oromo kiny makawuono mbaka ma bende wadoro goyo tenre kod tije mago mag duola mar IPOA. Koro ponono nitiere gi ote mora kaka pile laimagwa mag ote machoka redek auchiel nono mbui mar Facebook, YouTube kanyakla kod Citizen Digital iyudowa achiel kachiel. Kik dhi mabora.